kotendo koda mamoko masiro pur e kaunti ma Migori ochako chenro mar siro pur mar kit rabuon marangi machunga mong'ere kaka orange flesh potato e kaunti no ma Migori. Mendi mar konyo e kedo koda tuoche mikelo koda nok mar vitamin A e del kaachiel koda ting'o malo nweng'o mar jopur. Jojuma nigi mathoth. Chenro ni mar pur mar rabuon mar rangi ma orange bende ong'ere kaka orange flesh potato ma itimo gwego mag Nyatike, Suna kaachiel kod Kuria geto sikunde ma jopuonje yude chiemo e sikul kaachiel kod jopur mag rabuon. We are bringing in orange flesh sweet potato to serve two purposes. One, to bridge the nutrition gap as well as bridging the income gap for the farmers. When the farmers shall plant the sweet potatoes, they shall bridge the gap in nutrition, feed the children, they get the vitamin A, and additionally they will get income. With the orange flesh sweet potato is a crop that is drought tolerant. It can do well in an arid county or in an arid area. Therefore, we are introducing additional food source for the community. Rabuoni beneni bang dwe adek kata ang'wen osebedo tayari inyalo chako chame. Sikunde kaachiel kod jopur moyiere bwo chendoni yudo kothego mag rabuon ni kaachiel kod puonj e yo makare mar puro rabuon. Judy Ndungu mochung' ne chenro mag chiemo e skunde e borruokno mar World Food Program wacho ni kit rabuon ni dhi konyo duoko piny tuochego ma ikelo kod nok mar vitamin A mosebedo ka kelo midhiero mathoth to ahinya kuom nyithindo e piny Kenya kod pinje mamoko. Because it is rich in vitamin A, which is makes it different from the variety that is common in this area. Kechi yudo ni nyithindo dwaro vitamin A, wang'e ber vitamin A ni vitamin A konyo nyaka e weche mag ogeng'o night blindness. Then kikompare rabuon ni gi rabuon mamoko en gi nutrients mamoko ka onge godo. Vitamin A cha dhi konyo wang' nyathi ma konye oyudo nutrients manyalo miyo nen maber. Koro okena ena rabuon kama chielo marachar cha. Lipot mane ogol chakruok mar higani mang'iyo midhiero bende koro nyaka sani miyo nyithindo matindo ok yud chiemo makare piny Kenya ma bende ong'ere kod dho ngere kaka identifying and understanding barriers to optimal complementary feeding in Kenya yango ne nyithindo 6 mantie kind higni 2 nyaka 6 e piny Kenya nitie kod nok mar vitamin A. Janet Omoto mar Farm to Market Alliance wach ni kido mar rabuon ni bende gene dhi kelo nweng'o mathoth ne jopur e kaunti ma Migori nikech entiere kod chiro malach. Kiwe kata schools wa support communities ne wamiyo gi vines, wamiyo gi kodhi. Already wan gi factory matimo processing. To yudore ni rabuon ma gidwaro en OFSP. Gidwaro varieties kaka Irene ma wapidho kar kae niendi. Gidwaro Ken Spot 5. Jopur ma Migori osebedo ka puro rabuon man kod rangi mar tong' gweno kata rabuon mayelo ma bende chiro mar ok osebedo ka yudo mayot e kembe ma oting'o kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya e kaunti ma Migori. Jojuma, Ramogi TV, Migori.